Odine pap en ok nyise pinje maoko. Ng'at achiel omi thuolo mar dhi e pinje maoko, tudore gi jopinje maoko, manyo osiepe, loso kasto ng'at machielo to dio tudwani mani oling' aling'a ka ang'o matimore? Jatenda Musalia Mudavadi ka wuoyo iluongo ni diplomatic statement mowacho opogore gi jabileja. Yes. Ipenjo mulo penjo mayo. Ipenjo mulo ni to kindri gi ji second in command gi jatende ma Mudavadi. Ere ng'ama jopiny winjo? Penjo no tame duoko. Aya duoke. Rigi ji ma jopiny winjo namba 1. Jopiny mane? We Wilberforce Oguo. Odhi nyisi jopiny. Awinjo kowacho ni jatende ong'e kizungu. Gima monda nyisi ma jo thurwa winjo winji. Ng'ama go kura en kato kiandiko to sedhi e station kucho to penje ni tidwaro ng'a ni an mwana wa oko ni ema dwaro to agent nane ni kacha dhi ma chuone tik dhi bedo Amerika okadagi to gima jo Amerika ok bigone Mudavadi kura. Mudavadi ka pod rito ni Ruto bro pange ni en profesa to en bro mabedo kama entiere no. Gima omulo bende tamore nyisi. Rigiji kik ng'ato wach ni rigiji onge gimong'eyo. Rigiji otiyo e tend Moi. Rigiji otiyo e tend Kibaki. Rigiji otiyo e tend Uhuru. Rigiji sani nigi Ruto. Ong'eyo gini moloyo kaka ne Mudavadi ong'eye ndalo mane vice president mar Moi. Koro ng'ama ne rigiji onge gimong'eyo apenji. Rigiji nyocho wacho nang'o? Ni joma chalo majority leader ichungwa gini owe dhi address Rift Valley gidhiane Nyeri mondo gi address Rigiji. Nyiso ni gima Rigiji timo en ni odwano dhi ter narrative mar ni Tingarach kosetero Tingarach to odhi okawo jo Mount Kenya te kosekawo Mount Kenya te anyisi kawuono provided ni Rigiji okawo kura. Ingen kura mar Mount Kenya, double ma Western as a whole, joluya gi joluo. Manyiso ni mano kura marigi ji osesoyo fuko. Ng'ata chiel. To makata Ruto, koriembo rigi ji kaka neno, ingen rach sirikandi ni yani ni Ruto ni gi advisors. To karawe advisors kai mi advice. To yani mo advice gi. Mane shida maengo. Okay. To mae gima koro jatendo mulo maja MC. Bende koro ni koro gidwa timo gidwa majna penje kata ma Mudavadi kata mulo ni MCA mathurgi bende ja ANC bende en gima kare mondo ng'at mantiere rang'iny mar jalup jatend piny deni koro odwa wuoyo goganda ne kende kuom ranyisi ng'ato nigi kon ng'ato kata nigi dalagi but be en gima kare ma juma ka juma week ka week ng'ato ni mana kama wuoki kata oganda ne kende bende en gima kare e siasa mar piny madwa ni odongre. Kenya ne kane wa dhi e yiero 2022 Ruto nonyiso ni bottom up Rigiji odhi ome from bottom odwano nyis joge gi kaka tich opango nyaka chiemo gi state house. Okay. Number 2 nikech en siasa ingen political aspect opogore gi presidency. Rigiji seneno kata mana chiemo manyocha gin Nakuru tiyudo ko oleo 1 full hour kara Yesu sedonjo nyisi nang'o joma chalo mulo gini oseriembe kendo winjo ko wacho ni omulo gini wacho ni okia kizungu omulo gini wacho ni okia rwakruok maber omulo gini kendo winjo ko confirm ka ni Rigiji kia wuoyo kia kata kizungu mage shida mane keke. Okay.